moro ka mar Otieno Ogango. Iwacho neno kintiere Thika. To the delegate system of voting was introduced by Duale Bill of 2015. Iwacho no se thiero weche mag somo. Iwacho ni the once vibrant University Students Council leadership. Iwacho ni sane gin leaders must have personal interest of those in power. Iwacho ni you agree ni gin elevated prefects. Okoth Dennis iwacho ni intiere isomo e skul mbalariany mano mar Tom Mboya Homa Bay. Iwacho ni somo mbalariany sani tek ne nyithindo mang'eny ahinya nikech weche mago mag skul fee. Kata kamano sema mayowa aparo ni Abich Kalus wach ni mogik kwa tipo twak. Wach na mogik en ni ngima tek kiuchumi ne ji karibu te mantie Kenya, so bech somo benda idho nyaka idho nikech currency benda idho. Koro akwayo ji mondo watiuru matek na nyithindo manie university, watiuru matek, waweguru parapara ni kwa somo, wawuok from the old system thinking ni kisomo nyaka ndiki. Wan bende wapar kaka wanyalo come up with ideas and innovations mondo wan bende wandik ji mamoko kunde ma oparo ni nyalo ndikwago. Wadonje e weche mag pur, ohala ne jok mani kod capital mondo wakonyre uru. Ne jotendwa kik wabed gi siasa chafu e gweng' kucho chonde ni koro mara ng'ena awero go wacho ni ng'at matiyo, jatelo matiyo mane ng'at manigi resources meki. Kata koporo ni aspirant moro nitie makonyi in any way, okokonyi ni mano right ni, okonyi ni mano ng'uono. Lakini for example kama mbunge nigi pesa mar basari, to basari ji filo form, please wuogoko ae kiburi manono kendo gimi jomo winjore basari, go and apply for the basari form. Let the mbunge and his team do his part. Kikos basari nikech ignorance mari ni mbunge rach kata ni okowinjru kata wantie wach moro because ni apply to criteria motigo gina mage bagen gionge accountability.